Kaunti ma Migori kuma riwruok moro mawuok e piny Amerika mowuok oko mar chiwo thieth manono ne mon liete kaachiel kod chwo liete e gwengego ma Kanyasa iluongo ni Widows Care Center Migori koro nyaka gie sani otimo mano dweche manok kende ka nija giseketo kar thieth mar konyo joma kamago ma bende ochando kendo ma ikgi oniang'. Kakileronwa kanyo to kod jafwambo Zerubabel Odiwuor en chenro bende koro jogo moro godo ahinya. Kwethno kotelnegi kod Joseph Menya, Tabitha Atieno kod Wilfred Otuoma giwacho ni biro bedo maber koket kar thieth mondo kony jogo ma ikgi oniang'. Thieth mokel ma dang' ane maber nikech koro wahinyore kwadhi manyo thieth mabor. Ka thieth obironwa ka dang' mora ahinya nikech awinjo ka ahinyora. Nikech an atuo to ka ayudo ka thieth ni machiegni to ber na marich mokalo. Amor ahinya ne program ni nikech kinde ka kinde ikele ka kendo wabiro kendo wayudo kony. Koro kata sani ago erokamano nikech owach ni idwa thiedhwa. Kendo amor kendo alamo Nyasaye ni Nyasaye omedri e bade koparo Joseph Odonde kaachiel gi timne mawuok koni gi koni karie bade ka mondo okony monde liete mok nyal. Madam Ketani oketowa maber. Sani koro wadwa yudo yath. Tok yudo yath, soda wasechako madho, wabiro yudo gik mwadhi chamo e miere, kae to ngima walokore, to wabedo maber. Mane morwa, kendo wamor, kendo gima walamo ni mondo Nyasaye omednwa go ndalo, mondo chieng' moro achiel kochako parowa warom. To kendo gima wachako waduoko ne godo Nyasaye erokamano ni Joseph Odonde ngome ni Nyasaye oyie opare gi jogene te mondo Nyasaye omede, nikech yudo ng'ama timo makama kelo ne jok machandore modhier mondo mi oyud konyruok. Gilero ni gisebedo ka giwuotho mabor e manyo kar thieth kendo wach kelo kar thieth machiegni biro konyogi ahinya. Akaw thuolo mar goyo erokamano ahinya ne the organization ahinya The Carter Foundation mosebedo ka konyo jogweng' e weche mag chiemo kendo gitimo chenro makare mar nyisogi gima onego bed ni gitimo kinde ka kinde mondo ngima obed makare. Carter Foundation kotudore gi Joseph Peter Ngome osebedo ka tudore nyadi mang'eny nyaka gi jokor gweng' ka e yor kony. Kawuono wamor ni wayudo achiel yath mabiro bedo ka konyo jogweng'. Jogo ma osebed ka yudo kony koa kuom Carter Foundation gisebedo ka giyudo kony mag chiemo, gisebedo ka giyudo kony mag modhi, gisebedo ka giyudo kony mopogore opogore nyaka mchele. To kawuono noneno ni ber nikech ng'ama chiemo dwaro ni mondo obed mangima. Korka coordinator mar Care Center Joseph Ngome lero ni mond liete ahinya moti onge ng'at ma konyogi emomiyo kaka riwruok gidonjore maneno ni gidak maber. Mogeronwa dhi center koro kawuono chaka nobiro kae ni onwang'o ka gimotim kae ni maber. Koro gima ber ni mosekelo koro ji ma widows ma gweng'wa ka ma kelo wajane to kata jomoko thiro be jomoko makie. Koro gima timore sani ni nowacho ni onyalo kelo yath manyalo konyo joma nigi tuoche mopogore opogore tikelo daktari to daktari timo negi ang'o, timo negi testing kata ka en medical test kaka kawuono. Koro waparo ka we can just even try to niche koro chalo like a medical camp. Koro mae gima koro notimo ka koro wakelo yedhego. Yedhege nomiye gi Kisumu Lakeside Basketball Club. Ma jogo notemo matek mowacho ni kare kinwang'o jomoko manyalo bedo ni joma chandore ma chalo magi oyie mondo watim ang'o wakodonate yedhe. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti no ma Migori, an Zerubabel Odiwuor.